Nyakora mugia juang machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Kaka pile antiere kae kod jafwambo wadwa mano mandiko ne gazeta mar Business Daily mano Boniface Otieno wadaka thuolo makende mar mondo mi walid ni gazet mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard. Oyawre Boniface ichiew nade okinyi makawuono? Oyawre hinya Joyce achiew maber. Kenda geno ni jowaduto chiew maber kuonde duto magintie. We akaw nafas makende okinyi masani mondo hamos jogwa duto kuonde magintie familia nyocha an kodgi to giwacho na biro ga bira ramogi kae to alidho gazet chachako wuotha kora moso gi duto nyikwa nyando duto kuonde ma untie amoso kenda geno nu chiew maber Nyasaye orito nau kendo ageno nu biro bedo chieng' maber otherwise agwero kamano kuom rwak makende. Ahero kaka ichako gi chwalo mos mar mondo mi ibed kod fuong'ruok kata kinde ma walidho gazet okinyi makawuono. Ageno ni giwinjo kata ote ochopo ne gi achiel kachiel okinyi makawuono. Kata kamano Boniface ka wachako nonro mar gazet okinyi makawuono adwa wachako kod gazet mano mar Daily Nation. Kata bedo ni okinyi makawuono weche mag gazet omiyo peka opogore. Ano ka gazet mar Daily Nation omenyo weche mag siasa, gazet mano mar The Standard to menyo weche matimore e counties kata pok mar omenda e counties magwa. Adwa wachako kod gazet mano mar Daily Nation okinyi makawuono. Gazet mar Daily Nation ka wang'iyo weche ma gimenyo, mokwongo gimenyo kanyo mano Raila retires. Kalore ni nyaka sani koro ogai mar ODM Raila Odinga olap dhoge ndong' ne koma mar jakoma mar riwruok mag pinje mag Afrika kata Africa Union Commission chairperson. Makoro nyiso ni lemo mayande omako ahinya to e duond burano mar ODM nyaka koro we lemo makamano kendo koro oket maino mare eneno ni oyudo koma mar jakoma mar AUC. Maneno ka gazet ni mar Daily Nation omenyo kanyo wacho ka the Orange Party is planning for Odinga's exit as early as next month. Mano kochakore juma manyien. Ano ka weche mamoko bende giketo kanyo kaka manen jakoma mano jakoma mar duol machoko osuru e pacho kae mano KRA nyaka sani koro notemo keto wechego mag mibadhi matin ahinya kotudore kod nyamburko mane nyithinde gole pinje maoko kakele pacho ka. Weche mamoko mabende wabobedo kwa nono e gazeta mano mar Daily Nation okinyi makawuono Boniface en kotudore kod wanyalo wacho ni en jadolo makocha mano ma iwacho kanyo ni Tigania Cult mawuoke mano jadolo mawuoke county ma Meru mano ma ne timo timbe maundu kata timbe maricho ne joma mine kachiel kod chike manyien mago moketi mabro geng'o kuo mag penjo bed mano mar KPSEA kata mano mar KCSE metimo higani. Kaito picha mar jotend pinje mag Afrika maneno ka jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod min ode kachiel kod jatend piny China gi min ode odiochieng' manyoro ne gigo picha mano tok romo mano madhi mbele pinyno mar China. Kata kamano Boniface adwa wachako kod weche mag siasa mano kotudore kod Raila retires. Wach makamano noko mipeke it gazet mar ang'wen kachiel kod mano mar abich mano mar gazet ni mar Daily Nation. Kwa nyalo mana dhi it gazet mar ang'wen mar mondo mi wane ane matut kotudore kod kaka duon bura mano mar ODM ikore ne wuok mar Raila Odinga mar mondo mi koro ket maino mare e manyo lemo mar jakom mar AUC. Boniface en adier ni Raila Odinga to koro manyo kom mar African Union Commission chairmanship kendo giseche machalo kama to ochuno ni koro to nyaka owuoge party mar ODM retire officially mondo koro ket maino mare e timo campaign. Nyeneno ka gin Beijing kucha gi number 1 ka giwuoyo gi African leaders moko mondo mi omi ongo gi lwedo. Ing'e ni kom modhi laro en kom maduong' kabisa kendo nyaka yud support mar pinje mang'eny kabisa Afrika kae. Anyalo wacho ni Odinga osetiyo kabisa matek ni party mar ODM mano chakre paro 2 of 5 chien kacha kendo anyalo wacho ni osebedo jatelo ma jogo duto kata ma tindo ma dwa donje telo ama mantie telo osebedo ng'at manyalo wacho gi kizungu ni a political father. Tok mana ni party ma ODM kende en ng'atno ma omakore pachoka en nyaka go siepe parties mopogore to dhi chopo kama koro chal ka gima odhi wuok e party mar ODM. An number 1 anyalo wacho ni kowuok onyalo bedo gino maber nikech politicians moko manyocha fwadhre kode left right and center ka koro nyaka to koro gi dhi dala kucha giwuo gi jopiny manifesto margi ma gius mondo jopiny oneni to gin ginyalo tiyo kodgi ama ginyal tiyo kodgi. Number 2 anyalo wacho ni wuok mar Odinga party mar ODM on the other hand nyalo kelo
gima nyalo wacho ni gwandruok moro matin kalingana kod kaka nene nikech gima nyaka ing'e ni kata gie sani ji penjore ni to kowuok to ng'ano ma bro take over from Odinga. Jogi bro bet e piny negotiation table bagi madh chai bagi winjre ni wan to kaka wanene waparo for example ni ng'ato kaka Babu Owino emoripo take over, ama gibro dhi to the extent manyaka gi vote, ama gibro winjore nadi to ng'ano mabro kao position mar bwana Raila Odinga. Odhi weyo wuoche maduong' sana ma ng'atno ma bro rwako wuoche ni nigi kibarua matek kabisa. Seche duto gima nyaka wang'e ni Baba kowuok e party en ni maybe kato bendo nyalo bedo ni en uninterested party ama en gi ng'ato mo prefer mondo take over from him, maybe kaka Oparanya. Mago are just example machiwo. I'm not saying those are the jok maparo ni Robeni take over. But gima nyaka wang'e ni en ni seche mage mag wuok e party to koro chopo nyaka no wuogi gima wakia ni duol mar ODM bro timo nang'o mondo mi ng'ano machalo mnadi emo bio take over from Baba. Erokamano. Ato nyaka sani bende nitiere moko kuom nyinge makoro wachore ni nyalo bedo ni gine magi nyalo kao mano kar Raila Odinga mano to kosewuok kaka jakoma kata Ogai mano mar duond bura mar ODM. Nyaka sani kwa nyalo mana ng'iyo kanyo Boniface anno kae ka nitiere mano tok romo mane gibedo godo mano chieng' mano dwe mar ang'wen. Nyaka sani koro nitiere ji abich miwacho kanyo ma iwacho kanyo ni 5 members of the board of trustees of the party. Nyaka sani wang'eyo ni wantiere kanyo kod mano wadgi Raila maduong' kaachiel kod senator e county ma Siaya mano Oburu Oginga, wantiere kanyo kod ODM national treasurer Timothy Bosire, wantiere kanyo kod former Busia senator Amos Wako, ODM deputy secretary general mano Agnes Zani, kaachiel kod iwacho kanyo ni party's director of finance and administration mano Joshua. To bende kwa ng'iyo nyaka sani bende koro iwacho ni nitiere nyinge moko ma bende koro osewuok oko ahinya ahinya to e kinde ma koro noselieko ni Raila koro nyaka koro wuoge ODM mar mondo mi koro ket maino mare e bedo jakom kata manyo lemo mar bedo jakom mar AUC. Wano kanyo ka nitiere nyinge moko, wantiere kanyo kod governor e county ma Kisumu mano Nyong'o, wantiere kanyo kod governor e county ma Kisii Simbarati, Gladys Wanga, mage moko kuom jogo kaachiel kod Edwin Sifuna ma sani en jagoro mano mar ODM. Kaachiel kod wang'eyo ni Arati kaachiel kod Abdul Swamad Nasir ma gin joma yande oyieri kaka jolup jotelo mago mag duond bura mar ODM. Matiende ni adira to mana kaka iwacho ni ng'ama dhi rwako wuoche mar Raila Odinga nyaka bed ng'ano motegno mabro neno ni duond bura mar ODM okorumo kendo medo chung' motegno. To bende ang'e ni kinde ma magi duto timore ok en mana ODM kende, wang'e ni nitiere nyaka riwruok mar siasa mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Boniface en gima nyalo wacho kisungu ni gima complex kabisa, en gima ok yot kabisa, miyo ok ang'eyo kaka gidhi timo balancing ni mondo gibed gi the right person mabro kao kar Baba koponi owuok odhi kodhi manyo lemo maduong' mar bedo jatend African Union Commission. Nyinge mang'eny wachore kae ni samoro liekore kae ni ok gi bed samoro gibro bedo jogo mabro kao kar Odinga. Gima nyaka ung'e ni seche duto ng'ama duong' kaka Odinga kobro wuok e party, gima nyaka wang'e mamae to en fact manyaka wayie ni obende en gi interest, odwa ng'eyo ni to ng'at ma weyo kara kacha en ng'ama chalo nadi. Ponono obro luongo jogi to ng'iso jogi ni ooyo gima watim en ni wabed piny mondo uwinjre among yourself. Ang'eyo ne en ng'atno mohero kelo ji karachiel kendo ok apar ni doi owuoge party to kodhi Addis Ababa kocha to weka ODM wang'. Ok apar ni mano gima nyalo bedo maber ne kabisa. Gik mwa discuss kae gi duto ang'en jogi discuss kata samoro kata nyoro gotieno nyo giromo ba giwuoyo. Politicians ginyo maromo kata saa 7 otieno saa 8 kendo giwuoyo. Gima nyalo wacho en ni an gi kokora kwayo ni party ma ODM jang'eyo ni jo party ma ODM ok dwa koke party no, kendo ana kwayo mana ni gibed piny mondo giwinjre mondo the right candidate ama ng'atno ma giwinjore emo take over from Baba. Pogruok e paro seche duto nigatie, but jibeda beda piny to uwinjore ni to watim nang'o going forward. Jok mabedo mentioned kaegi, I will not be surprised kachiel kuomgi emo take over as the party leader, kachiel kuomgi take over as the deputy party leader. Okabibuok kabisa nikech nyinge maneno ka seche gi liekre kaegi
onge nying moro mopogore mibiro neno mopogore gi jogi nikech gima nyaka ing'e ni jok ma iluongo kaegi ema gi seche machalo kaka magie gin gi interest mar taking over from baba seche ma koro dhi Addis Ababa kocha. Walemo ne wageno ni Nyasaye biro telo ne mondo yud position no. Nyowacho maber ni en to koro politics ma Kenya osehingo, en koro dhi continental siasa. Walemo ne kendo wageno ni Nyasaye biro telo ne mondo yud position no. Okoyot but walemo ne alema. Wakoyo ne hawi maber. Wakoyo ne hawi maber. Kalure ni bende en rakruok mapek, kalure ni oken kende molaro lemo makamano. Nitiere jogo mawuok e pinje mamoko ma bende olapdogi bende ndong ne komno mar jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Boniface adwa ni wadog chien mar mondo mi wang'e ane wach mantiere it gazet mano mar ariyo, mano mar gazedni mar Daily Nation. Nyaka sani koro nitiere achicha moro mano Kevin Kinyanjui Kang'ethe ma jahigni 40 ma nyaka sani koro ne itude kod neka mano mar osiepne manyako e pinyno mar Amerika. Ne omake kendo kosemake to koro noduoke nyaka e pinyno mar Amerika kama notime maundu makamano mar mondo mi oyal ne bura makamano. Ano ka gazedni mano ma Daily Nation ondiko kanyo ni from private jet to US jail, case against murder suspect. Nyaka sani koro en achich maduong' kendo kisomo sigana makamae gitemo lero kaka ne otimo maundu makamano ne osiepne manyako mayande tiyo, wanyalo wacho ni ne en nyako mane timo, wanyalo wacho ni weche motudore kod weche mag thieth e pinyno mano mar Amerika. Boniface, seche duto ajawacho gera mogi TV kae, seche duto ma in gi dispute gi ng'ato machalo kaka osiepni, let's say jaodi ama jok moko nie courtship, seche duto min gi problem gi nyawadu, an ok believe ni nego nyawadu ama dhi timo monjo nyawadu ama wang'o nyawadu is the solution to problem. And seche duto ahero solve my issues through dialogue. Piny kaka isebedo ng'ama duong' gima nyaka ing'e ni bro face challenges in life, kendo how you will overcome challenges, kaka ibro wuok e challenges go depend kod kaka in fit mentally. In ng'atno ma for example ng'ato biro iri owachoni ni jaodi otimo ABCD, isewuok go panga. Ng'ato biro dalani owachoni ni chuori osetimo XYZ, isewuok gi beti. In ng'atno machalo nade? Anyalo wacho ni jothurwa sana joluon wabedur jogo ma mirimbwa odog piny, wabedur jomo machua. Gima notimre in this case is very unfortunate. Ka ng'ato nyalo nego osiepne yo machalo kamae, ne ken gima ber kabisa, kendo mae maundu ma anyalo wacho gi kokora nen maundu marach kabisa. Nek ok chul kuoro, anyalo wacho kamano. Ngima dhano Nyasaye machiwo, kendo ngima dhano at the right time Nyasaye mabro kawo ngima dhano. Omiyo wabedur jogo masoba seche duto problems. Kosebedo ng'ama duong', challenges mabro biro ngimani walk left, right and center. But kaka ibro overcome challenges go depend kod kaka obongo mari chalo nadi. In ng'atno ma ng'ato nyalo wacho ni wach ba ilingi wach no, ipim kor wach no matin yaka for example inyalo kawo action no. Kose in ng'atno ma ogoni ago asim ni ABCD osetimre tiwuok gi ng'wech, in ng'atno machalo nadi. Omiyo anyalo wacho ni anto gi kokora weche njore ama mafundu mag nego mon style makoro jalni no nego chiege ni is not good, anyalo wacho kamano. Ato nyaka sani koro wang'eyo ni kaluwore kod maling'ling mane gazedni ma Daily Nation ong'weyo giyango ni jogo mochung' ne arita e pinyno mar Amerika ne obire pacho kae piny kata aling'ling chieng' tich abich mano juma mokalo, kendo ne gikawo achich makamano achiel kachiel mar mondo mi giduoke nyaka e pinyno mar Amerika kamano time maundu makamano. Nyaka sani wang'eyo ni Kelvin Kang'ethe ne onego osiepne manyako mano Margaret Mbichu, kendo liekore ni ne ochuoye gi pala nyadipar. Kata kamano wang'e ni bura makamano ibo bed ka iwinjo kendo kata ibro bed ka iduoke doho mano chieng' tarik 5 dwe mar 11 mano mahigani. Adwa ni wawetenge weche makamago wadhi it gazet mano mar adek, mano mar gazedni mar Daily Nation. Boniface, pod gin mana weche motudore kod lit kaachiel kod kuyo masiche mag apaya mosebedo kwaneno e pacho kae. Nyaka sani korano ka gazedni mano mar Daily Nation ondike kae ni how Nithi Bridge horror shattered the dreams of 18 single mothers. Mago joma mine ma negin ma wanyalo wacho ni gipidho nyithindgi kigin kaka jogo ma onge kata wuon par margi. Kata kamano liekore ni ne gidhi mana limo achiel kuomgi, ne giloso riwruok mano mar single mothers, kendo koro gichako wuotho e dala ka dala ka gilimo achiel kuomgi ka gimanyo gweth kowuok kuom jonyuol.
eka koro ne gichako wuoth mokwongo gidhi limo nyawadgi mokwongo ema kinde mane giduogo to masira ma kama ojukogi. Nyawadgi mane gidhi lime ma koro ne ochwalo sigana mare ne gazedni mar Daily Nation kendo ne gi lit e chunye kaluwore ni ne gibedo kod odiochieng' maber, ne gintiere kod mor gi ilo, ne gi miel, ne gi chiemo ba gilemo kapok giwuok kaeto bang'e giwinjo masira ma kama. To ma ok en masira mokwongo mosetimore Olalo Manithi. Boniface. Anyalo wacho ni gima nyaka wapenjre ni to Nithi Bridge ni dwa nego ji to what extent, nikech jok ma osetho kaluwore gi olalo mar Nithi Bridge ni gin joma ng'eny kabisa. Serikal gima nyaka ung'en jopiny penjore ni to udwa loso barabara ni kara, udwa loso bridge ni karang'o mondo mi jogo mawuotho e barabara ni oyud kaka ginyalo konyore yo maber. Pok adhi e Nithi Bridge, but jok mosechopo kuro wacho ni nitie kaka en naro kendo accident matimore e bridge ni en gino ma inyalo geng' ka sirikal obedo serious moloso ni jopiny olalo machalo kamae. Aparo ni en lit kabisa ka dhano mang'eny kamae nyalo lalo ngimagi, to the most unfortunate thing en ni ji lalo ngimagi mang'eny e bridge ni after several times. En gima lit kabisa nikech aparo ni pacho kae weche road accident gino wasewacho Ramogi TV kae mang'eny kabisa, kendo anyalo wacho ni ochopo kama koro to nyaka watim gimoro. Sirikal owek pouza gigo maseche moko jopiny wachongi. Nyaka ung'e ni ngima, the primary responsibility ma sirikal en protect ngima dhano. To kiyudo kaka the rate at which mwalalogo dhano e accident e barabara, it is very alarming. Kendo Nithi Bridge accidents wasetimore mang'eny kabisa, ok kawo kata mana higa achiel kapok iwinjo ka ji otho e bridge machalo kamae. Iwinjo kaka mama man koro nyo survive e accident ni wacho kaka ne gin gi mor ka gidhi e sherehe mane gin gocha, then all of a sudden giyudo attack machalo malich kamae. It is very depressing. Cases mag dhano tho e barabara tinde, ing'en tinde kata dhano luor kata travel barabara kae ji tiende ni luor travel kabisa. Jomoko wacho kata ni sijui jomoko sacrifice jowetegi. There are so many myths mago to kang'e awacha gik mawinjo ka dhano wacho. But what we must know en ni number one responsibility mar rito ngima japiny ni e sirikal. Sirikal make sure ni matatu mating'o ji gin matatu machalo nade, drivers mariembo ji gin jogo machalo nade. To duol ma ochung'ne apeyni madonge pacho kae KenHa bende gintiere kod ting' mar ng'iyo kit apeyni montiere godo. Correct. Mar mondo mi gikonye geng'o masiche makamagi. Correct. Nikech KenHa osetemo by the way kidhi kata North Eastern koni gisetemo loso barabara mabeyo kabisa, but pod nitie dwaro mondo gi upgrade more roads. Ki drive kiwuok kae kichombo dala ibro neno nitie some roads moko bedo marked maber, barabara moko pod gin narrow, pod gin gi tich maduong' kabisa. Omiyo anyalo wacho ni sirikal ochopo kamana, an gi kokora anyalo wacho ni enough is enough. Ji osetho Nithi Bridge mang'eny kabisa, kendo koro kaka sirikal nyaka gi make sure ni bridge ni olosi. Onge option kae. Gi expand bridge ni gilose to the required standard mondo wawek lalo ji mang'eny e bridge machalo kamae. Nyaka sani nyakwara Ramogi Ajong' wamedo mana chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne wede, osiepe kaachiel kod anyuola mag jogo mawito ngimagi e masiche mag apaya. Ok en mana Nithi Bridge kende, bende Muoro ni kocha bende ande waneno masira moro mar apaya. To chutho joti kata joriembo nego were kod ong'we airititi ahinya te kinde magitiyo kod apeyni mapacho ka. Boniface adwa wadhi it gazeti mar 6, mano mar gazeti mar Daily Nation. It gazeti mar 6 kanyo wang'e ni jatend piny Kenya nitiere limbe e pinyno mar China, kama gintiere romo mano mar 9 mar China Africa Cooperation. Romo makamano en mar jiwo wechego mag ohala kata tudruok makare e kind pinje mag Afrika kaachiel kod China. Nyaka sani koro Kenya geto mar chope winjruok mopogore opogore kod pinyno mano mar China. E kinde mane jatend piny wuok e pacho kaachiel kuom gigo mane gigombo mar mondo mi China osir piny Kenya en mano mar chwalo kata ting'o malo gedo mar ndacho kolo mano mar SGR kuwuok Naivasha kachomo nyaka Malaba mar mondo mi okonya e wechego mag wuoth kaachiel kod yaro mano apaya mar Rironi Malaba Highway kaachiel kod weche mamoko mag dongruok mag geto yudo kowuok e pinyno mar China. Boniface. President ni China kendo nodhi gi jotelo mang'eny kuro kata mono mowuok pacho ka. Gima jopiny penjore ni owacho ni ok odwa loans mang'eny to at the same time okwayo loans. Kendo wageno ni seche duto mondo mi pinyo develop nyaka gikaw loan mondo mi gidevelop go, but
the extent at which more attract go loans ma dhi miyo public debt marwa idho malo kabisa. Public debt en goyi mwan go duto kaka jopiny Kenya kae. Sani oseidha paro dhi mane trillion 10 ong'eny kabisa. Jopiny wacho ni ok watamore ni kik ikaw loans mondo mi develop go pinywa. But seche duto mikao loan gi, jopiny feel ni pesa gi ok ket into proper use. Ok mi pesa gi tich makare kaka owinjore. Jopiny ma wuoyo go ng'isa giwachona ni seche duto ma loans gi okaw to wa feel ni pesa gi ok dhi into the right use. Ponono ni pesa mokaw gi dhi into the right use. Mano gima jopiny ywago kabisa. Wanyalo bedo ni wanyalo go okang' mabor kabisa. Barabara nitie mar expressway oseger gi jo China. Paya mopogore opogore pacho kae moseger gi jo China. Kendo gisebedo development partner maber kabisa gi piny Kenya kae. Number one is trying to play a very interesting politics globally. Jomoko wacho ni to Kenya warango west kose warango east kose warango south, warango nyandwat ugwe kose kure mwarango. Seche duto kaka jatelo kaka number one kisekawo piny to nyaka i-define gimiluongo ni foreign policy mari. Iwacho ni wan to wadhi rango west to wan gi number one marwa ma jomoko wacho ni chal ka gima rango west to rango east to rango north to rango south. En kanye achung' mare malong'o pok ong'ere. China is a development partner mo kinyal weyo nikech en a big player e weche development. Kendo kata mana the west mwarango kaka jano kaka the Britain kata the US for example, jakingen China miyo gi pressure maduong' kabisa e weche mag ohala. Kendo China you cannot ignore kidwaro timo dhi mbele gi weche development. Gina very big player. Kendo investment margi e Africa kae duong' kabisa. Gima nyalo wacho en ni romo machalo kamae seche duto wageno ni obiro biro gi matunda, biro miyo wa pesa, but gimwakwa en pesa gi kobiro to ketgi e proper use. Erokamano. Adon wadhi it gazet mar 7, mano mar gazedno mar Daily Nation. Wageno ni limbe mar China ma jatend piny Kenya timo kaachiel kod jotelo mamoko adera biro nyago lemo mabiro bedo ka kelo ber ne jo Kenya, ma jo Kenya biro bedo ka yudo. Nitiere wach moro kae, kana wach ne en weche mag mibadhi kose weche mag nepotism mane omienjo mano kaduola mochung' ne choko osuru e pacho kae. Nyaka sani kori wacho kae ni KRA chair sought car deal for his children, says ex-manager. Nitiere mano senior manager mane tiyo kaduol machoko osuru e pacho kae, mano Kenya Revenue Authority. Nyaka sani koro nonyiso doho ni en noriembe tich higa mokalo kaluwore ni ne otamore deo wang'a nyithi jatenda KRA mano Anthony makoro ket picha ne kanyo e kinde makoro negi auction geche mano e dhowath ma Mombasa mar mondo mi geche wuogo ko donje pacho kae. Former KRA manager no moyang nyinge kae kaka Miss Rosemary Njeru Mureithi nyaka sani koro wacho notiyo mano e dhowath mano ma Kilindini Port mayudore e county ma Mombasa. Nowacho ni ne oriembe tich mano dwe mar 8 higa mokalo to kane osetamore mar deo wang' nyithi jatende. Gino ma wanyalo wacho ni en wechego mag mibadhi. Ma en mana achiel kuom gima wanyalo wacho ni onyiedhore e lela, ok wang'eyo ni moko to gin mage. Anyalo wacho ni magi weche manie doho. Chairman ma KRA is accused. Ok wanyalo wacho kata en adier ama ok en adier. Judge biro amua kadipo nono no interfere e auction process mane dhi mbele, nikech wachore kae ni ne odwaro ni mtoknigo seche mane timo nigi auction chal ka gima no prefer nyithinde omiyo kawo mtoknigo. Ok wang'eyo ler maduong' mantie wach ni en accused for now. Ok wanyal jaje. Wageno ni doho biro mienyo wachni kendo biro nyisowa ni to be en adier ama ok en adier. To koyude gi ketho chik nitie gima inyalo tim ni ng'at machalo kamae koyude gi ketho mobedo accused go gi seche machalo kamae. Yes. Adon wadhi mana mapiyo piyo it gazet mar 10. Bende nitiere wach moro mane omenya e it gazet mokwongo mano mar gazedni ma Daily Nation. It gazet mar 10 omenyo wach jadolo moro makocha makuri wacho kanyo ni pastor radicalized followers sexually exploited women. Mano jadolo mayudore e gwengego mago makate county mano Mamberu. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni jogo kata jokanyo mag kanisa mare. Nyaka sani koro giwacho kanyo ni Mururu ne nyalo kata yango diel kaachiel ka wacho kanyo ni ka ochoro ranyisi mano mar msalaba e pat wigi
ka otiyo kod lwete. Mago moko kuom gigo manotimo ma wanyalo wacho ni gin achiel kuom jodolo makoch ahinya to kotudore kod akena wach ni chocho ratiro mar joma mine kaluwore kod wechego mag sexually exploitation. En wach marach kabisa. Gima timore kae en ni pastor ni osebedo ka rocho ratich joma mine chal mana Mackenzie style gik mano waneno Mombasa ka. Kendo wapenjore ni to gik matim chalo kamae gi dwa medo timore pacho kae nyaka karang'o. Serikal nyocha biro kod chike mager kabisa. Actually serikal wacho ni going forward kata jogo manyie keny pastors very soon biro chako kwayo marriage certificates mondo dhano beda ni udaka to uonge gimiluongo ni marriage certificate. Kanisni jok ma practice kanisni mapuonjo ji kanisni nyaka gibed certified. En wach marach kabisa. Okamor ni weche machalo kamagi pod medo timre pacho kae. Serikal koro ribo wuog mach gi lum mondo gine ka ginyalo konyonwa weche machalo kamagi. Erokamano. Adonwa dhi kendo wang'i wechego matimore it gazet mogik mano mar gazet ni ma Daily Nation. Weche motudore kod weche mag somo manyaka sani kod duol mochung'ne penje pacho kae mano Kenya National Examination Council NEC nyaka sani koro giwacho ni giseketo chike moko magera mabro konyo e tieko kata e duoko piny kuo mag penja mago penja mag KCSE mibo bed ka itimo mano e giko mar higani. Nyaka sani koro wang'e ni penjno mano mar KCSE rehearsals mage ibo bed kitimo mano tarik 18 dwe mar 10 kama tok mano ibo bed kitimo penjo kochakore tarik 22 dwe mar 10 nyaka tarik 22 dwe mar 11. Kata kamano NEC sani koro ramo ni onge kuo moramora mibo bedo kineno e penj ma higani. Jalo bedo wach maber kabisa nikech nyithindo seche modhi sikul wageno ni kako goyo tiegi gi cha oripo bed ni gitimo penje yo mowinjore. Weche mibadhi amang' nyithindo matimo penje ok en gima maber kabisa kendo kata parents ama kadibed nitie external parties ma support nyithindo mondo mi okwal penj anawacho ni gikokora mano gima rach kabisa. NEC wacho kae ni TSC wacho kae ni gibro bedo mager kabisa wang'ni ka nyithindo dhi timo penj kendo kata mana invigilators ama examiners ka nyaka gideclare interest margi e centers motergi. Inyalo teri for example e locality mari e school mani isome tinyalo yudo ka for example in gi interest ama for example inyalo yudo ni ibedo influence with the colleagues mon go kacha mondo mi facilitate nyithindo mondo kwal penj. Omiyo NEC wacho ni center moteri invigilator going forward nyaka declare interest mari kaka invigilator among weche mapek. Ageno ni mae bro konyo nyithindwa. Adawesero kamano. To kaluwore kod jatenda TSC mano Nancy Macharia bende wacho ni supervisors mago ma KCSE ibo bed ka iloko gi juma ka juma. Gino miwacho kanyo kod dhongere ni rotation on weekly basis. Iwacho ni kiwuok e station ni kidhi station machielo nyaka prepare notes ma ibo bedo ka imiyo ng'ama koro kaw kari ka seche ma iwuok kanyo kidhi e skul machielo kamibo bedo ka inone penja kata supervise penja mago ma KCSE. Adonwa ngi gazeta ma it gazet mokwongo mano mar gazet ma The Standard mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet. Anno ka welo mago osechopo e studio ka ukinyi makawuono mano kotudore kod wacho kanyo ni proposed revenue law raises a storm. Manyaka sani koro nitiere counties mabro bedo ka yuto mang'eny nitiere counties ma oyudo lal kaluwore kod chike manyien manyaka sani koro Commission for Revenue Allocation obiro gode pacho kae. Gino manyaka sani koro nitiere moko kuom governors ma koro okomor godo. Boniface. Revenue allocation pacho kae osebedo a very hot topic. Kendo sepenjore ni to why allocate revenue kulingana kod the size mar county kose kulingana kod the population. Osebedo twak maduong' kabisa pacho kae. Inyalo yudo ka nitie counties moko maduong' kabisa in terms of size but joma ni kuro tin. An gikokora believe ni revenue oripo pog kulingana kod the population in the county. Nikech the more the population, the more the pressure on resources. Iyudo ka pi biro bedo matin ni jogi koro biro bedo ni pi bedo mang'eny ni jok machalo kamago. Barabara gik machalo jok kama ji ng'enye constraint on resources ni malo. Omiyo an gikokora anyalo wacho ni allocation otim kulingana kod population ok size mar county. Iyudo ka Lusas kae Mandera, Kakamega, Kilifi, Kwale, Bungoma, Meru, Narok, Nairobi gi Machakos gi Nakuru. Magi counties man gi dhano mang'eny kabisa. But unfortunately gin magi dhi lose. Counties kaka Marsabit duong' kabisa to joma nitie iye this kabisa. Turkana, Kajiado, Garissa. Akia gima jogi rango
mamiyo gibiro gi revenue allocation machalo kamae. But anapogora kodgi. I believe ni counties ma ji ng'enye moro be ni miyo allocation maduong' kabisa. Erokamano. Boniface, wach ni mogik ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Kose nitiere wach momako wang'i obede gazet mar The Standard kaachiel kod mano mar Daily Nation. Aneno ka gazede ariyogi kopogore kod weche mag revenue, weche mag China bende aneno ka oket kanyo kaachiel kod pogruok ma koro wanyalo neno. Akia ni wach ni nitiere kind riwruok jopuonj ma Kuppet ondike kanyo ni sticky issues as teachers troop back to school. Kato bedo ni jopuonj koro lieko ni jatendgi maduong' Akelo Misori nyalo bedo nondhogo gi kuom chungo ng'anyo, kato bedo ni gin to pok giwacho ni sirikal pok omiyogi gino ma yande gidwaro. Wachno ne wawache kae mana biro kae last cha, kendo jopuonje ne giluongre negotiation table kendo ne giwuoyo. Giyudo gisign deal, but ka gidok chien kucha gifeel ni deal mane gisign cha, kendo jopuonje actually makoro ruko kod union. Giwacho ni deal momiyo is a raw deal, kizungu wacho kamano, omiyo doguru negotiate kendo. Akapar ka room machalo kamano nitie, jogi odhi e school, tam ni tin, gipuonj nyithindo as they negotiate mondo mi giyud kaka nyithindo nyalo konyore. Otherwise okan gi mang'eny, agoni erokamano, bed go odiochieng' maber, Nyasaye oritwa. Erokamano ahinya Boniface Otieno kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi walid ne Nyakaramogi Ajwang' gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation. Nyakaramogi Ajwang' inyalo dhi nyiewo, ibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yuyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Opiny. Kik idhi mabor.